Bengi mar Central Bank otimo lokruoge ne node mapacho kaka luwore gi chike mag piny. Lokruoge idhi tim kuom note mar siling 50, 100, 200, 500 kod siling 1000. Lokruoge go ma idhi tim gi riwore keto sei e node go ma idhi tim gi gavana mar bengi mar Central Bank Dr. Kamau Thuge kod jagoro mongirore migawo mar omenda Dr. Chris Kipto. Bende higa mar goyo chapa kod alama moko mag arita man kod rangi mopogore opogore idhi ketie node go te. Bengi no lero ni node go mantiere sani biro dhi mbele gi tiyo kata bedo ni node manyien go bende koro dhi chako mana tich kochakore gi note mar siling 1000 ka iluwe gi mamoko go bende.